na gi Willis en ni o discuss gima ing'eni problem mar dak Nairobi ti dak Lavington kata Karen ka Willis tiparo ni gik ma iwachogi are relevant to jopiny. For instance, i discuss kod gini dwa dhi losi weche mar VAT, okay? To inyise ni mano is better than project mar rech mar 1.5 billion ma President William Ruto timo Kabonyo Kanyagwala. Willis biro loso about figures gego to konyisi ni mano konyisi kaka mano loyo the first tarmac road ma President William Ruto timo ei Mfangano Island. Willis biro wacho gikego to ko binyisi ni the 10 landing beaches ma koro jowa nyalo bedo ni gigoe e nam kendo koro giuso rech ne joma biro waro rech kama ler, kama nigi refrigerated equipment, ma nigi stima, okay? Mago gik madhi mbele mitimo thurwa. So onyalo gona siasa Nairobi ka, but gigo pogore. And gimomiyo awacho ni mondo Willis onyiswa ni to gin gisetimo ang'o. En Safina ok en new party, okay? Safina en party mar Paul Muite. Paul Muite to kata gosiepegi gin joma wadhiga go wuoth, to kochopo sa wuoth to gin giyudo margi to wan ok wayud marwa, okay? So en yo mwase test to wa fail ni every time mwaparo ni gin be gidhi miyowa gimoro to gimiwa gimayowa to wan to wamiyogi. For instance, Paul Muite neno ma wuon chama neno kane Jaramogi ochung 1992. Paul Muite ne ni the first vice chairman mar Jaramogi. Kane ji go kura to Paul Muite noyudo kura 30,000, Jaramogi noyudo 3,000. Jaduong' Raila Amolo Odinga nochako miyo ng'at moni Nyanja ma thurgi joge miluongo ni Jimmy Wanjigi gi Paul Muite ga ticket. Kane igo kura, Jimmy Wanjigi noyudo kura machiegni 30,000, Raila noyudo kura ma less than 1,000. Jimmy koso Nyanja. I mean Nyanja noyudo chiegni 30,000, Raila noyudo almost 1,000. Jimmy Wanjigi neni no wuondo Raila ka mani gikelo no ganda ma ewi got kae. At the end of the day, onge joma ne gikelo ne. I keep telling people ni jogi nyo wuondo Raila all along. Kucho osebedo ga about 43 to 44% of kura. To manyo gin gi president, gin gi jogi ma Jimmy ginyise ni gidhi kelo ne joka te. Ok nyo gikelo ne kata 10% of kuchgi. Okay, to penjo moro no penjo ka be ni tijegi ng'agere mendiko. Definitely okanya bet ni an gi list ka na chako somo list mar okay mar shato ne okanya somo list mar jite. One get very competent peers medical services maeno Oluga okena na PS manyo ndiki moa private sector or anywhere. NPS manyo work from trade union. Apart from being a doctor, trade union ma doctor. So ongeyo problems mani kundego. Okay? Kata manyo dala u kanyo ter government services. Achiel kuom jotelo manyo telo ne government services go. Nyo gino luga. Why are they doing this? They are doing this mondo ginyis jo piny need services giniti, opportunities giniti, mondo jo apply. One of the biggest problems mani thurwa has been that katakitimo shortlisting no. Tironi because over the years we believe ni serikal ok nya tiyo no ni opportunities ok nya wuke serikal. Yiri ni sama ji apply, jowo ko apply because o feel ni ngama dhi mako lwete o. What we are trying to do is to build confidence ma jowa. Ni sani apply mokwongo, kise apply, then they dwar PS Oluga. Wanya nyise ni Joluo moko no apply. To PS Oluga ok nya short list joma no ko apply. Are you getting my point? Yeah. So we must first encourage jowa mondo o accept ni opportunities ni serikal. Ngeni jowa no chopo kama kata ka chief jowa no luoro dhi ka chief. Because chief na representation mar suppression gi subjugation. Okay? Now
kuonde gima Willis temo nyisowa en ni mondo waluor sirkal, wamed luoro sirkal, kwaneno sirkal to waringo ni pod warit Willis kama gine bungu cha ni chieng' moro ne gikonywa. To joma Willis omako go osiepego gin joma pok okonyoga Joluo nyaka nene. At least William Ruto oseketo jowa e positions manitie gik ma ginyalo yudo ma gikelo thurwa. Okay. Willis nitiere makamu